E weche mag wuoth en ni joriemb matatu e kaunti ma Migori dwaro mondo kaunti no oti kod lony manyasani e choko osuru ma ok choko omenda ching kaka gisebedo ka gitimo. Joriemb matatu go kotelnegi kod jakom mar jo matatu operators union Joriemb wacho ni gikwedo paro mane ten piny owacho mar kaunti no temo kelo mar keto ne jo matatu ng'iewo kalatese mimuone nyamburko mong'ere kaka stickers. Joriemb matatu go bende ywak ni gisebedo ka gisolo osuru kuom higni mathoth tok gine ka piny owacho mar kaunti no osebedo ka konyo sekta no mar wuoth. Ne gin gi plan mar introduce sticker e Migori County. To kan warango sticker kaka stakeholders to no ka sticker magi introduce ne nitiere weche moko e iye mano ok wanyal accept. One, ne en gima ne dhi ketho sekta mar matatu marwa Migori County kendo dhi ketho SACCOs wa malwar piny. Two, nikech wang'eyo weaknesses mag askeche wa mag Red Enforcement ma Migori nok dhi manyo kaka geche donjo stage duto te mondo obed e stage kech kata right now otamogi. Gin weche adek, wan nyaka cashless, wan nyaka gi yo ma governor wango kelo Homa Bay michulo pesa sim but not sticker. To watu gik modwano timno services ma pok otim. Wang'ado gari donjo to ng'ado osuru to nitie pesa bende mwachulo every year 31,000 wachulo slot. Nitie pesa mwachulo every month 2,000. To gini gimosekonyowa go onge nikech kata king'iyo stage ni maber kako to chue en nam. Stage ni onge taya, stage ni onge gik mang'eny ma nyiso ne gima wasebedo kwagolo ni osuru pok okonyowa kaka common